Yakoromo gien thuolo machielo kendo odhiambo machielo odhiambo mar wuok tich kama wantiere gi weche mathoth ahinya e wechewa manyien mag oimore. En odiochieng' mosebedo kod mathoth Nyakorom Gajwang' lal mar ngima kod mwandu to gi rochruok mar atich oganda e pachoka. E kuonde moko ng'anyo mane ochik gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne odhi maonge kod rochruok kata matin. E bombe moko obila gi johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance norakore matho mar ji ariyo nowuoki. Kamachielo bende Lydia Kanyakla kod nyikwara mogi maneno wasani mwandu mag familia mar jatend piny Kenya mokwongo Jomo Kenyatta manitiere apaya ma Eastern Bypass e boma ma Nairobi mabende ong'ere ni Northlands ne omonji kendo kethi ka report sani yango ni puodhono otia mach odhiambo makawuono. Ka boma Nairobi Nyakorom Gajwang' ojende moko mapoko yangi bende nomonjo kambi mar East Africa Spectre mabende en mano mar familia mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ma oketho gik moko. To kata mana bende jofwambo ne oko dong' chien yudore kamarach kama ne omonjgi kama ne gitiyo mana tijgi makare to ne omonjgi kod obila kaachiel kod jomaundu moko mane okwalo gigegi mag tich to moko bende ne ogo mawe kod hinyruok. Nyakorom Gajwang' orwake chenro wa mar oimore kama wakolonie wechegi kendo wami kuku margi kaka ne gitimore. Nyakorom gi machiegni ber kod wachakruok nyaka giko mag weche manyien mokwongo thuond weche. Ji ariyo yangi ne owito ngimagi e boma ma Kisumu gi kar dak ma Kibra Nairobi ka ji ariyo mamoko ochiel gi lisasi e boma ma Rongo e ng'anyo ma kawuono. Wametuma majambazi katika shamba ya Uhuru Kenyatta kule Madini. Wametuma watu katika kiwanda Ishangu kule Spectre, East Africa Spectre. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga otelone johera mage ng'anyo mane gitimo ka osingo ni gibiro medo bago ng'anyo ka okwedo e okang' mager ketho mwandu mage gi mag jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Obila kod jonjore moko monjo jofwambo e boma ma Nairobi e seche mane gitimo tijgi mar menyo ng'anyo. Nyakorom gi machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo Ramogi TV nyalo tudori kodwa e namba 3600 mano namba marwa mar SMS kata bende inyalo luwo weche manyien kokalo Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Nyinga en George Badi jaloko mar iluongo ni Belinda Dhiambo machiegni. Orwaki Nyakorom Gajwang' ma en chenro mar oimore tudri kodwa mana kaka Bati osewachono. Wabiro bedo mamor mar winjo koya kuom odhiambo ma kawuono. Nyinga Lydia Okeyo. Kweth moro ma ok ong'e nomonjo puoth familia mar mane en jatend piny Kenya mokwongo Mzee Jomo Kenyatta odiochieng' ma kawuono. E seche nogo kambi mar gas mar silinda mar jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga bende omonji gi kweth moro mar were seche mane ng'anyo dhi nyime kuonde buora ma pachoka. E apaya ma Eastern Bypass Ruiru e kaunti ma Kiambu kweth moro nomonjo puoth familia ma jatend piny Kenya mokwongo Mzee Jomo Kenyatta kendo okwalo diek kod rombe ma kwan gi ok ong'e. Joriemb apiko moko nochopo mapiyo piyo kendo oting'o rombe achiel kachiel ka moko kuom jomonjgo bende ne one koting'o rombe gi gokgi ka giywayo moko ng'ato ka ng'ato kar nyalo mare. Moko kuom jowuoth mane kalo no chungo nyamburko maggi ka ging'iyo rombego mane use nengo moyweyo ka romba achiel ne dhi gi siling maromo 1,000 kende. Bang' monjo puodhono, kwethno nochako tong'o yiende manie puodhono ka gitiyo gi msumeno ka gima dine mi gitim monj makamano. Pok ong'e kata obedo ni apisas mag arita pok owuoyo wachno. Monj machielo bende notim gi rawere moko e kambi mar degi mag gas kata gas cylinder mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Dirise mag kambino noto gi kite ka nengo mwandu manokethore pok ong'e nyaka sani. Mabiro mana ndalo machuok bang' jatend kweth mathoth e od bura ma pachoka Kimani Ichung'wa landa yanga ni gibiro monjo mwandu jotelo masira ng'anyo mag ketho mwandu e pachoka mondo mipogne oganda mwandu jotelogo. Tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru. Kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru,
Mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Musifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta, the sponsor, sole sponsor, singular financier of Azimio, and the machinery that is Raila Odinga. Wenge koro chomo piny owacho kabende ibiro kawo tuo mar chik ne jogo momonjo puothi tan piny machonno to kod kambi mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga koso oyo. Purwan mane mago mutende kod ng'anyo mane obagi e boma ma Nairobi kagi ya ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Neo kwaki kod tulo ka report ekinde jopiny kanyakla kod obila. Bila no rakore gi johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo no tamogi thuolo mar ng'anyo e mamuolo kang mabende Azimio koro seyo kendo giramo ni ok gibidok chien kata matin. Koro mogi jafombo mar Eric Owenga ne oluwo ng'anyo ni kendo koro miyo waler e wi wachni. Ng'anyo mar ariyo tok mano mawuok tich juma mokalo. Kadak makawangware bore ka chakre sa 7 ma odiechieng' ne weche teke kind jopiny kod obila. Kweth mar Azimio ka otele gi Raila Odinga ne ochako ng'anyo margi e alworani bang' bedo kod romo e log tich mar ODM mano ma Lavington. Ng'anyo mane kinde duto tore kendo gore e Luanda. Alwora ma 56 ne rakruok ma ometni obede kind obila gi jopiny mane odinne jotelo mag Azimio. Bang' mindni e kadak makawangware kendo rakruok kod obila, kweth mar Azimio ne olware apaya mangong mar chomo town, to kata kamano mano ne okotimre. Kweth mar Azimio ne odonjo Kibra kokalo apaya ma showground kama Odinga gi Lange ne oramo ni ok gibidok chien kata nade. Jaribu kutulia sisi. Haizuliki. Mto Nile itafika Egypt, sawa. Sisi hatutarudi nyuma. Lazima bei ya unga ifanye nini? Ishuke. Odinga mane otwakia lap makam kunji Kibra kapok ne gimomo nyaka Lang'ata kama ne obila kendo chako rinonegi kotia gas matamre gi nono. Wale waoga leo wametuma majambazi katika shamba ya Uhuru Kenyatta kule Madini. Hello. Vile wametuma watu katika kiwanda Ishangu kule Spectre. Sawa. Hiyo ni kitendo ya ujambazi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kwa thimbele nyakona mga juangarita no kete ong'ala mamale alwora mar boma maduong' ma Nairobi matamo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance donje chuny boma maduong' odiochieng' mar ariyo mar ng'anyo margi. Obila ne ochako beta kicha peini duto madonjo e chuny boma ma Nairobi kachiel kod mago ma ochimo e kar jot mar jatend piny Kenya. Kaka jafong marwa Chris Owino lero no opogore gi chieng' wuok tich jomokalo kawuono onge ng'anyo moro amora mano otimore e chuny boma ma Nairobi. E odiochieng' mar ariyo mar ng'anyo mag Azimio, piny owacho orido weche mag arita kwe e thotha peini duto madonjo e buore Nairobi. E wang' apaya ma Processional Way, achiel kuom peini madonje kar jot maduong' ma jatend piny, obila mag Kanga kod Majoni acherore mar neno ni onge rochruok e weche mag arita kwe. Kar jot maduong' mar jatend piny en achiel kuom kuonde ma Azimio ne chano tere ng'anyo margi mar chwalo dwaro margi ne jatend piny William Ruto. Mana kaka chieng' wuok tich e juma mokalo, mana jotije piny owacho kende ema oyienegi mar tiyo kod apayano. Odiochieng' ma kawuono, kata geche mag jolweny bende otam tiyo kod apaya mar Processional Way. E magawa ma Serena, kama jodito mag Azimio ne ochokore motelo ne ng'anyo margi e juma mokalo, obila kaachiel kod ofwamb kich oluoro kaka yo mar dino rode duto ne jodito mag Azimio chopo e chuny boma maduong' ma Nairobi. Wang' apeyni mamoko madonjo e chuny buore Nairobi kaka Uhuru Highway, Haile Selassie Avenue, Tom Mboya Street, Kenyatta Avenue
opong' kod geche mag obila. Mabiro bang' ogai mar obila Japhet Koome golo chik mager mar biro mako ng'ato ang'ata ma oyuore ng'anyo makamano koting'o nyaka jotend Azimio. Hilo nataka kukuambia saa huu, yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu utakipata, whichever level you are in the society, whichever status. Niko na Land Cruiser za kutosha kutupa wewe nyuma ya Land Cruiser. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ohala kaachiel kod johala ma Nairobi medo kwano lal bang' ng'anyo mar Azimio mawuok tich ma kawuono e juma mar 2 mar ng'anyo noweyo tije ka ochung' e chuny boma ma Nairobi. Nyakoro mgajwang' johala madongo kod matindo kanyakla kod magawa nolor kadier boma to ne nitiere kod mana sanja mag dhano mopogore kod kaka pile. Jofwambo mar Walter Nyambaga ne ogo tach e chuny boma ma Nairobi mar ng'iyo kaka chenro ne chalo e kinde mag ng'anyo mar Azimio kendo koro losonwa lipot machalo gima. Inyiru kendo jo alane kod lek mar yudo nyinyo kaka pile e boma Nairobi. Dukni moko yaw ka moko to dong' kani kod jarit ma en kiful e kinde mogando beda kiche boma kendo itgi kod pachgi ni oko. E kunde timo ala kaka Nyamakima, Kamkunji kod Gikomba ohalo yudo ng'ol kendo gin kod ote mar kwayo twak e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e yor manyo kwe. Sasa tangu tufungue asubuhi, si ati watu wengi wamekuja, ni watu wachache sana wamekuja. Lakini tu tunashukuru Mungu, lakini vile tunaweza omba ni heri Ruto wakae chini na Raila waongee tuone vile kutakuwa. Hakuna customer wanatembea huku, so we are so much affected. If this one day to all, it means a lot. Na kama ni story na Ruto na baba, kama ni kuongea acha waongee. Si tuache kuumia. Si ni kweli? Because we are suffering a lot. Sasa mwenye duka ajui ati kama ati maandamano ABCD anajua rent hivi. Mtoi ajui ati story na maandamano, yeye anajua kukula jioni. Yore wuodhe bedo matek kendo nyamburko mako jowuoth mana sanja machopo e kathoth gi to chunge genga paya e kendo ok ter jowuoth kaka pile. Obila momanore kod lewni mar rakruok kanyakla kod iro malongo wang' e ka okwargi e chuny boma e kendo gitimo peksen ne jok madonje boma man kod paro mar ng'anyo. Now as from a thinker of today, we all believe in change, yeah? And if there has to be change, please let it include everyone from the grassroots. We don't want to talk about any political affiliation. Moko kuom joriemba piko kata kamano to njejore kod abiriyo ariyo adek e kinde mathoth wuodhe to yudo ng'ikruok. Leo ni njaa tu kabisa. Mnaambia baba bana ajaribu kucheza chini. Mtu anajua sheria. Watu wake wanaumia bana. Tunaumia. Mimi ni mtu wa baba damu lakini naumia. Leo unga hakuna. Nimepata tu 200 kutoka asubuhi. Naumia bana. Tunadepend na pesa ya kila siku. Hatupati riziki. Kama leo niliingia hapa saa 1 kabla sijabeba hata mtu hata mmoja juu watu wanaogopa hawaingie hata town. Apaya mathoth ni odin ne jowuoth e kaka mano matudo do maduong' Supreme Court e kod mano machopo KICC maneno ni onge jogo madonje kar bang'o rombe ma KICC ne jok man kod pach ng'anyo. Matimore ka juma mokalo e gavana ma Nairobi Johnson Sakaja noywak ni ng'anyo mawuok tich mokalo ne oweyo ka kaunti ne ochoko mana milion 30 ma en nus mar choko mar kaunti ma Nairobi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapod wang'iyo mago motendore kod ng'anyo na nyakoro mgajwang' jofwambo mane kawo tipo mar ng'anyo mag johera mag Azimio e gwenge opogore kaunti ma Nairobi nomonji kendo mwandu maggi mag tich nokwalo. Monj makamano ne oweyo ka jofwambo mamoko e kambi mar Royal Media Services yudo hinyruok ka nyamburko mane gin godo oto kiyo magi. Wayudo ripod no koya kuom jafwambo marwa Sharon Ung'ao. E kinde ma jopiny ne luwo ng'anyo mar Azimio kokalo wang' jowi mopogore pacho kae. E juma mar riwruok mar Azimio lando ni gibiro ng'anyo chieng' wuok tich gi chieng' tich ang'wen kadhi nyime nyaka nengo ngima odog chien. Jofwambo ne yudore kama tek miwuore bang' monj mane otimnegi kod jomaundu e gwenge mopogore buore Nairobi. Jofwambo mawuok e ute fwambo ma pacho kae kaachiel kod ute fwambo mag pinje maoko ni omonje kar dak ma Kibra machiegni kod apis DC. Monj mane otim kod rowere mano manore kod pende mane wuondore ne gin moko kuom jogo manang'anyo.
Jofwambo mamoko noyudo hinyruok ka mane otonye masira makamano. Gigegi mag tich ne okwala. Nyamburko mar kambi mar Royal Media Services ne omonje kar dak ma Kibra, ka nyamburko mar od fwambo mar Nation Media Group ne omonje gi jomaundu e gwenge mag Northlands mantiere Ruiru e apaya ma Eastern Bypass. Kopogore gi monje mag jomaundu, jofwambo mamoko bende ne oyudore matek e lwet obila. Od fwambo mar African Uncensored ne ochiwo report ni jofwambo mag ariyo ne omaki gi obila wirane mako tipo mag ng'anyo e gwenge mag Mathare. Jofwambo makamago kata kamano ne owe thuolo bang' ka nodin ne gi stesend obila ma Mathare. Jofwambo mamoko mag Nation Media Group bende ne ochun gi obila mar rucho tipo mamoko mago mag ng'anyo mana gimako e kinde mane ng'anyo makamago dhi nyime e chuny boma ma Nairobi. Bang' mano bende ranyisi manyiso ni gin jofwambo bende ne okethi. Mano bang' cards magi mag fwambo ne okethi kod obila. Magi duto timore e kinde maduol mochung' ne tudruok e pacho kae nochiwo milome juma mokalo mondo kik ute fwambo nyis tipo mag ng'anyo achiel kachiel. Wach mane doho othicho oko bang' duol mar Katiba Institute pingo dwaro makamano. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Ng'atachielo wito ngimane e boma ma Kisumu samane johera mag kweth mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne obago ng'anyo e kar dak ma Kondele. Jalno mapoko yange nyinge nochiel gi lisasi e kore ma otho kanyo. Millicent Adhiambo miyowa lipot. To lipot no kod kaka ne ng'anyo timore e kaunti ma Kisumu odiechieng' ma kawuono. Kar sa Onyango e boma ma Kisumu, ng'anyo mar kedo ne pek mar ngima pacho ka, kaka ne olandi kod ogai mar Azimio Raila Odinga, ochakore kar dak ma Kondele. Yore wuoth kod mago ala ne ong'ikore ma ochung' e boma no. Ng'anyo no makawuono ne otime yo mopogore kaka pile, otele kod kweth ariyo, jopiny giwegi. Kod mano mane otelie gi gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o, kaachiel kod jotelo ma oyiere lemo mopogore e kaunti ma Kisumu. To kata ka jotelogo ne luoro kuonde dak mayudore oko mar chuny boma ma Kisumu kanyiso ng'anyo mamuol. Kagisoko oganda mondo wuog oko kar romgi, bende ne ng'anyo makawuono jong'anyo mamoko to ne rakore kod obila mano ol e chuny boma mar redo arita. Ne en rakruok machalo mar oyieyo kod paka sama obila diro iro malungo wang' to jong'anyo bayo kite. Moko kuomgi to ne okichore mar duoko kendo ne obila iro malungo wang'go. Ne obedo rakruok ma bang' nyiriri ka nyiriri ka obila ne temo matek mar keyo jong'anyo kik muom kochomi apaya mar kar jot jatend piny ma Kisumu gi keth mwandu oganda kaka ne oneno e ng'anyo ma juma mokalo. Mago duto ka ne dhi nyime, jong'anyo mamoko bende ne ondhi kod obila. E seche ogogo, kar sa 9 mar odhiambo, rakruok makamano ne otedore kind obila kod jong'anyo, kuma lisasi ne ochiwo mako kor achiel kuom jong'anyo e alwora ma Kondele moweye ka owito ngimane. Jagono mapoko yangi, obila ne okawo ringre otero kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga kaka ne oyangi kod jatatije e kar yudo thieth no Alex Ochieng. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ogomos ne anyuola kod familia mar jalo ma owito ngimane nyakoro Ngaji Wang' en seche ma ok owinjo dhano witie ngimagi nikech ne en ng'anyo mowinjo bed ni timore e yor kwe bati. Kata kamano masira osebetie. Mos marwa ne anyuola no ka bende wamedo jiwo jogo mabiro dhi nyime gi ng'anyo poni ng'anyo no nyalo dhi nyime mondo mi oneni gitimo ng'anyo mamuol ka obila bende wanyiso ni ginene giluore gi chike mag rito ngima gi mwandu mag jopiny to ok timo tim manyalo kelo hinyruok kata lal mar ngima. Gie sani Lydia neno ka bende obila moro okawo nyawadgi ka luoko ne wang'e. Inyalo paro ni kata ka in e jikon ang'ini semoko mach ma Ebola mikumi ikudho gi fududu. Koro in ma iro ing'amo moko mach
iro nyalo bembi jikon miwuoro. Iro kia watu. Iro kia ng'amo moko mach. Kati moko mach ni mani moke maber midhi moto to miya e jikon gi ng'wech. Chako gole jikon. Wadhi ane nyime Lydia gi weche mamoko. Giluongo gi ni returning officer sana. Back to sender. Mago joma duoko tear gas ne joma oorogi. Gima fwenyo ni thoth oganda mora ahinya gi bedo kuonde machal kama. Ing'e samoro pek mar ngima nyami stress. Kiwuok e dhi timo back to sender kidogi iriyogo dendi. Moko aneno ka ndiko ka en tugo matari. Kata kamano aneno ka gin gir moro to gik ma bende koro ne boma Nairobi to koro ne en wer gi miel. Ng'at mokwongo duoko tear gas back to sender ne ochikore higni machien kucha mogame mane kor lwasi kapok nolwar kaso odoge kendo. Wabro manye ogonwa mbaka makama. Koro Mugajwang' kendo wateri kaunti wa Migori kama bende nitie hinyruok manotimore kati. Ji ariyo oyudo hinyruok e tiendegi bang' kane ogogi kod lisasi e kinde mar rakruok mane obedo kind obila kod jogo mane obago ng'anyo e boma mar Ongwe e kaunti ma Migori. Watudre gi jafwamb marwa Jojo makoro miyowa ler ni yo machal kod makotenre gi ng'anyo e kaunti ma Migori. Joerago mag Azimio la Umoja ne odhi nyime kod ng'anyo mar gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori. Ng'anyo ni ne odhi nyime e yor kwe e gwenge mopogore opogore ma oting'o Awendo, Uriri kaachiel kod mamoko. Kopo ni maandamano nyalo miyowa kwe kendo maandamano nyalo duokonwa bech mogo chien. Maandamano nyalo duokonwa bech mogo chien. Gi fee mar skul watimuru maandamano. Moloyo fuel beche ni malo wan go jende mag Ongware ka. Sani kiwuok ka kidhi kata mana loka to bei mar mafuta bech pikipiki ni malo. Nyocha wadhi gi 20 obi wadhi gi 50. Gharama ya maisha ngima ni malo jowadwa. Kora akwayo ni ya wawuoguru oko twatimuru ng'anyo gi kwe to kik wamul gir ng'ato ni waketho. Wawinjore uru maber. Kata kamano e boma mar Ongwe rakruok ne obede kind obila kod jogo mane obago ng'anyo mabe ne oweyo ka ji ariyo nohinyruok e tiendegi. Pius Oguna kaachiel go Gregory Odhiambo ma gin joriemb bodaboda wacho ni gin ne oriko ne gigoyo handgi mar bodaboda e seche mane lisasi ne omakogi. Nagolo customer yoro sud katero yo Nyarach. Kurara kadno kochopo e junction Makutano. Mwaromo gi jong'anyo gi polise. Koro kwa mwakalo ne gi balisasi. Wapo kalisasi omaka. Koro ka alora ng'iyo tayudo ka ne lisasi ogomo obaro tienda koro oloso bugo kodonjo e iye. Ne gi customer piko koya ofuyo kodhi town. Mwakalo kuma ne ji ng'eny. Koko kalo tayudo ka gimoro go bang'na ka wuone ni kii. Koko kanyo kalawo imechi. Jatend obila e kaunti ma Migori ma Kwanjala ne yango ne ji ariyo lisasi mar raba ne ogo tiendegi ka oramo ne lisasi go ne oba kod obila mane riembo kweth ma jong'anyo mane temo monjo bengi. Ng'anyo ma kawuono ne othiro chenro mag wuoth kaachiel kod ohala e bombe mopogore opogore e kaunti ni ma Migori. Wane jogo eko mane ng'anyo ne odino apeini. Kaluwore gi ngima masani omako jo Kenya. Momiyo jatendwa nowacho ni nyaka kawuono timbe nade? Wang'anye right marwa ng'ama biro tamo be onge. Wang'anyo nikech king'iyo sani endi be chiemo ni malo. Joeragi mag Azimio la Umoja oram ne pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka chieng' piny owacho wij ywak margi ma oting'o pek mar ngima. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa kaunti ya Migori nyakora Mugajwang' waridre wang'iye mago mane timore e boma ma Homa Bay. Rakruok mapek nobede kind obila gi rawere mane obago ng'anyo mane oluongo gi riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ng'anyo mabende norocho yore mag wuoth kod chenro mag ohala e chuny boma ma Homa Bay. Rowere go ne ochako ng'anyo ka gidino apeini mopogore opogore madonjo e boma ma Homa Bay kendo moko mach e genga apeini. Gino manomiyo obila makedo ga ng'enge ne ochako keyogi ka gitiyo gi iro malungo wang'. En rakruok mapek mano obede kind obila go gi jopiny malo seche 5 e apeini mopogore opogore e bomano. Ka obila ne tiyo gi iro malungo wang' to rawere go bende ne bayo obila gi kite e kinde ng'anyono. Weg dukni kod johala mamoko ne oloro dukni magi kaachiel kod ohala kane gin kod luoro ni jong'anyogo samoro ne nyalo ketho mwandu gi kendo yore mag wuoth bende ne ochung' kuom sechego duto.
Koromogi kata bang' ogai mar obila e pacho ka Japhet Koome chiwo siem mager ewi jogo mabiro yuoro e ng'anyo ma kawuono. Oganda mathoth e counties mopogore opogore e pacho ka ne ojwang'o siem makamano kendo bago ng'anyo. Jafwambo marwa Mombasa George Aoko omiyowa ler mathoth ewi ng'anyo manotimore e counties mopogore opogore ma pacho ka. E kaunti ma Mombasa, obila ne okwar kar romo mar keyo jong'anyo manie kar dak ma Bangladesh e od bura ma Jomvu Mombasa. Kae, obila ne orakore gi miche mag jodak gi iro malungo wang' bang' kane giwuok oko kendo bago ng'anyo mar tipo e apaya maduong' mawuok Mombasa kochomo Nairobi. En ng'anyo mane oyuorie gi jalup gavana mar kaunti ma Mombasa Francis Toya kaachiel kod MCAs manie kaunti ma Mombasa, kuma bende obila ne ondhiye MCA ma alworano Jackton Madialo. Gibed ka ging'eyo ni wan wakao amri mar baba. No wacho ni waandamana peacefully. Wakao amri mar president marwa ma en Raila. To kwa bidok chien. Bari majeruhi kaa. To kwa timo gimora mora. Kwa timo silaha demonstrate peacefully. To maandamano bende bila jagat be okeni maandamano. Wadwaro joma beyo marito Kenya. En monego en jatelo. To telo E boma ma Kitale kaunti ma Trans Nzoia, jong'anyo ne jowuok tung' mosuo gi ogai mar obila Japhet Koome kuom singo mar rakore gi jong'anyo ka giwegi to gikoni ng'anyo margi ne en mano mamuol. Nataka niambia IG Koome, wewe ndio juzi umeapontiwa. Wewe ni appointee. We are Kenyans. We are votes. We are stakeholders. We are shareholders. Maneno ya kutisha Raila Amolo Odinga must come to an end. Leo tumejisanya hapa kwa sababu uchumi ni mbaya hapa Trans Nzoia. Sisi tumechoka. Vijana tumechoka. Ruto must go. Maandamano ni haki yetu. Sisi wametunyanyasa maneno ya CBC, pesa imekuwa bei ghali, watoto shule waendi, chakula hapa hivi hatukuli. Ichene okopogore kaunti ma Kakamega kuma jopiny ne okoni yo makende mar neno ni piny owacho chopo singo mar duoko ngima piny en mana e yor bago ng'anyo. Ruto alichaguliwa pia na watu, Raila pia alichaguliwa na watu. Na Raila akienda kuongea pale, aendi kuongea kwa niaba yake, anaongea hata kwa niaba yenye walimchagua. Mimi saa hii kwa nyumba yangu niko na watoto 8. Nikisiaga korokoro moja ninaona sinema badala ya kukula. Hata nakaa kama nilichagua serikali ya Uganda, sababu Uganda ndiyo inatupatia mahindi. Kenya hakuna chakula. Na wewe ulituambia ukiweka Biblia chini taka moja, mimi mshahara nimeshipa. Lakini wakati aliingia akasema anaenda kudanganya wananchi kwamba anaenda kudili na cartels, kumbe yeye ndiye cartel wa kwanza. To e kaunti ma Meru, jodak mane jowuok oko ne okone ng'anyo en achiel kuom chenro ma onego bed ni itimo gi kweth makwedo piny owacho kaka yo achiel mar keto gi tesre mar chopo singo mane gichiwo ne jopiny. Kwa hivyo ile tunaomba kwa serikali ya Kenya tupee nafasi tuandamane, kwa sababu mlikubali opposition na sasa lazima mfungue. Kama utafungua sasa sisi tutawachana na wewe na maandamano tutafanya. Tunaona wanajipangia budget ya kujinunulia magari. Sasa budget ya magari yote mnafika 803 million. 803 million jamani, zinaweza kusaidia watu wanakufa saa hizi kwa sababu ya njaa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakora mwikoro wamenyo ni sekta mar somo. Bende wamenyo kaka ne weche mag ng'anyo dhi kutendre gi sekta no. Kamodo ni chenro mag somo norochore thoth skunde mantiere chuny boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono nikech ng'anyo manobaye kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Moko kuom skunde mane walemo oriwo skund primary ma Kilimani, Catholic Primary, Donholm, Sunrise kod skund primary ma Olympics e kar chung' od bura ma Kibra, kama kwan matin ya tamalo 50 duto mag jopuonjre ema nochopo e skul. Jalony weche somo Janet Ouko wacho ni ng'anyo ma kamago rocho somo e pacho kae nyato ne jopuonjre mantiere skunde mag sekondar medhie Ugalko kata day schools. Kata kamano e skund primary ma Harambe mayudore kar dak ma Buruburu, atamalo 98 mag jopuonjre nochopo e skul. Kaluwore kod japuonj maduong' mar skund no, Naomi Bushanga, chenro mar somo nodhi nyime makare maonge rochruok moro amora. Put work
to go to school, because you will usually find that schools are not necessarily available where you live, because a lot of schools have not been constructed next to so many neighborhoods. So because of that commute and what is happening with the demonstrations, you've also seen that a lot of matatus are also packed. So I've seen that you could comfortably say that on average half of the children in Nairobi did not attend school today. And it is worse off at secondary school, because especially the day schools, a lot of schools in Nairobi, children usually commute. So secondary schools are the worst hit, because we don't have so many secondary schools. Like if you're talking about a child who has to come all the way from Umoja to go to Langata, then of course today is a no school day for that child. Turnout of the learners today is around 98%. Most of the learners were here on time, and the learning is ongoing. There is nothing unusual in the school. We didn't have any disruptions. The only difference with this Monday and last Monday, some learners did not come to school, but today the turnout is almost 100%. Lydia, Uganda bende medo golo pachgi weche motende kod ng'anyo bende kawuono ne omiyo piny Kenya obedo rameny ahinya e gwenge mopogore opogore mar ng'eyo to ginang'o gini mane timore kinde ng'anyo mano luongi Azimio. Kabende ber kwang'io pach oganda nyako tenre gi bwok mane ogol gi jatend obila mano kanyo gai mar obila Jafeth Kome, kabende aparo no oganda wuok mager bati thoth gi neno ni tinde ging'eyo ratichgi. Emomiyo gie sani mana kaka iwacho no Lydia, nitiere riwruok ma kedo ne ratiro mag oganda miluongo ni Muhuri, ma en riwruok mar oganda Jo-Islam ma kedo ne ratiro mar oganda ma bende koro wuok tung' mosuo kod ogai mar obila ma pacho ka Jafeth Kome. Weche manyo wacho nyoro ka ogolo twak ne jofwamb weche kotenre kod wach mar ng'anyo ma kawuono timore, ma bende waneno ka nitiere joma owite ngimagi kaachiel kod bende joma oyudo hinyruok. Aparo ni bat nyalo miyowa matut kotenre kod duoko no kata mana nonro mabiro tim gi riwruogno, waneno ni to obedo nang'o to gin nonro mage magitimo to giyudo nang'o, pach jopiny mabende gimanyo giyudo ni jopiny to parang'o kotenre kod weche gi bati. Erokamano Lydia, adani mondo wateri nyikwara Mogajwang' achiel kachiel kuom gigo mowachi kod riwruok mar Muhuri, ma en riwruok mar oganda Jo-Islam ma kedo ne ratiro mag oganda e pacho ka. Iwi weche manyogol kod ogai mar obila ma pacho ka Jafeth Kome nyo wuoyo ahinya kogolo siem mager. Kata kamano jokedo ne ratiro mag oganda ma jodin Islam miluongo ni Muhuri owuoyo ahinya kendo gigolo siem ka gidwaro ni mondo mi nonane malong'o moko kuom weche manyo wuok e dho ogai mar obila Jafeth Kome. Nyakora mogi adwa ni mondo mi anyisi gik ma Muhuri olose kotenre kod weche gi. Riwruok mar Muhuri oseyo Jafeth Kome. Giwacho ni Kome onge kod teko mar tamo jo Kenya e ratiro ma pend chik omiyogi. Kinyalo paro ni pend chik omiyo oganda jo Kenya thuolo mar bago ng'anyo, thuolo mar dhi e chokruok mora mora koponi gin kod paro mar nyiso ni ok gimor kod gimoro achiel kata machielo kotende kod telo mar piny kaachiel kod gigo madhi nyime e ngima ma pile pile. Omiyo giwacho ni Kome onge kod teko mora mora e temo rocho pend chike ma pacho kama en katiba ma ochiwo thuolo ne ratiro mar oganda. Giwacho ni chik oyiene jopiny chokore kendo bago ng'anyo mamuol ka gichwalo ng'ur margi. Omiyo giwacho ni ma en ratiro kaachiel kod dwaro mar chik manyaka luor gi ng'ata ng'ata manie piny Kenya kanya kwaramogi. E seyo ma bendo mi Kome kod jo Muhuri, giwacho ni Kome ok nyal ketho chike matamo mar tamo jopiny e ratiro margi, to oduogo wacho ni en owuon orito chik. Owacho ni onge kaka Kome nyalo tamo jopiny e ratiro mar dhi e ng'anyo mamuol. Mano nyiso ni en bende oseketho chik nikech pend chike moyiene jopiny mar dhi e ng'anyo mamuol. Koro kopono tamogi to ketho chik. Okiko tigi mano koriasore ni orito chike mag neno ni oganda jo Kenya obedo gi kwe. Owacho maendi biro e kidieny achiel mag pend chike ma pacho ka. Mawacho ni ja Kenya nigi ratiro, to ratiro ma in gono ok owinjo bed ni ichocho godo ratiro mar ng'at machielo. Koro Muhuri seyo Kome kuom donjore gi ratiro machielo mar chike ma yiene jopiny bago ng'anyo. Kome owinjo lu chik kendo ok owinjo ochal jal masiro josiasa moko. Jomoko paro gi jo Muhuri paro ni
ka owacho ni othiro wach mar ng'anyo kendo tamore ni ng'anyo ok dhi betie, chal ka gima odok nyakonchiel Lydia. Kaluwore kod chung' mar weche mag siasa gi sani. Bende Bati kanyalo paro wach manogol gi jatend karogai mar obila Japheth Koome ni winjo kowuoyo ka ng'ama dwa tiyo jopiny tok tine jopiny. Ng'ena pisi gi ka idonje mondo itine japiny. Winjo bed ni ber mar japiny keto mbele, mor mar japiny keto mbele, arita mar japiny keto mbele, tok ni buogo japiny mabeno mi teko mar bedi pisi ne. No chalo joma ng'ama koro wuoyo ka gima dwaro tiyo jopiny tok tiyo ne jopiny. Aparo mano bende en tok chik. Wach miwachono terowa e ondamo machielo mondo wang'e ni to gin ang'o gini ma Muhuri pod se ogai mar obila Japheth Koome. Iwacho ni bad obila kata bad migawo mar obila owinjo bed ni chiwo arita ne jo-Kenya duto tok golo weche makelo luoro. Mana Lydia kaka iwachono e kaka jo-Muhuri bende wache. Weche manyoro ogol kod Koome e wi ng'anyo ok owinjo bed ni wuok e dho ogai mar obila. Owacho ni chal ka gima ok thino kata ok nyiso luoro moko ma ok owinjo bed ni wuokie kuom jatelo maduong'ie mogik e lemo mag bad migawo mar obila ma pacho ka. En ng'ur ma bende Muhuri ogolo ne ogai mar obila Japheth Koome. Ka wadhi nyime Nyakwaramogi, wang'iyane motenore kod mamoko bende mawuok ni Koome kar mondo mi okwedo obila matiyo gi magina kuom jong'anyo, to en chal ka gima opako obilago. Kowacho ni wabiro rakore gi ng'at mora mora, bed ni in e lemo machal nade piny Kenya, bed ni in gi nyadhi mane piny Kenya, wabiro rakore kodi. Mane makoro Muhuri wacho ni kar mondo kwedo obila matiyo gi magina, makielo jopiny gi magina, to en chal ka gima opako timbe mag obilago. Bende gisingo ni gibiro donjo ne Koome. Giwacho ni obila mora mora mabiro ketho chik, wabiro neno ni chik oluwe nyaka oyud kum. Koro gisingo ni obila mora mora maponono ni biro ketho chik, ibiro yud koketho chik, ma oting'o wach mar tiyo gi magina e kinde mag ng'anyo, magikiel ng'ato, magikel ne hinyruok kata maginegi, e kinde mwinjo bed ni gichiwo arita ne jogo ma ng'anyo mamuol, to owinjo bed ni iluwo kode bad chik. Bende Bati nyalo paro ni nyalo winjo ka twak manochiw kata dhok manogol gi ogai mar obila Japheth Koome oleng'ore nyakonchiel. Seche duto ne an gi geno ni onyalo bende wache ni to kweth mar Azimio samo ng'anyo, ng'euru ni wadhi rito, wadhi chiwo arita makare. Ma ne ok en gima nwawinjo. Omiyo asiro wach mar chung' mar Muhuri ma bende gineno ni jogi nitie kuma oleng'ore nyakonchiel. Onge kaka ne gi nyiso kweth mar Azimio ni un bende un jo-Kenya, wageno mondo wamiu warit makare, kuom mano tiuru kodwa mondo wanene wamiyo warita makare. But kuom mano nwaneno ka gima notemo timo mana chiwo weche go bende koro buogogi, weche manyiso pako obila kuom tiyo gi teko ma ok owinjore ataro mar katiba. E kindeno bende Lydia, ka wadhi nyime mwadwa ni wang'i godo wach machielo ma bende wuok kotende kuom Muhuri. Muhuri owacho ni wakwayo IPOA ma en bad migawo kata telo mochung' ne weche mag rango kaka obila tiyo e pacho ka. Obila iketo negi nyong'ong mar ne giluwore gi chike kendo gitiyo kaluwore kod kaka ne gichamo muma. Koro Muhuri kwayo IPOA mondo mi ogol wach e wi gima nyo Koome owacho. Gidwa ni koro IPOA mondo chak siemo Koome ni kaka bad migawo kata telo mochung' ne weche mag keto nyong'ong e tije mag obila ok wamor ahinya gi dhok manyigolo, kendo wadwa ni mondo mi ikwa oganda jo-Kenya ng'uono. To par ni bende Muhuri okwayo jo-Kenya duto mondo mi onya kwe kata e kinde mag ng'anyo. Muhuri otiyo ka giwacho ni oganda ja-Kenya mora mora nikech ging'eyo ni pend chik ma pacho ka ochiwo ratiro mar ng'anyo kata chokruok ne jo-Kenya. Koro gikwayo oganda jo-Kenya mondo mi kinde duto ma gintiere pacho ka kata mana kinde ng'anyo ginene ginyayo kwe. Lydia. Benaneno kanyo ka Bati haparo ni mane giko ma ripodno. Benaneno ka Muhuri wacho kanyo ni en riwruogno bende oleng'ore kor kadin mar Islam. Kawuono aparo naneno chenro kata mana nonro mogol ma uwinjo mi nying moro manomiya ABC ndalo moko ni usioegemea upande wowote. Kwa maana neno kagisiemo
jopiny mondo bed gi kwe, to bende gisiemo jatend obila kuom wach weche makech manodiro. Bende osiemo jo Azimio sama otimo kamano kik bed gi kethruok mar mwandu. Bende osiro sirikal kik ti gi teko kokalo kuom obila e hinyo jomoko ma bende koro wayudo ka ngima bende iwito. Jomoko bende hinyore e yo ma ok owinjore. Ng'anyo mamuol ma ji were ji miele to gikone nyano ka dier sirikal owinjo duond jopiny kendo gintiere gi ratich gi mar ng'anyo maneno ni ngima kana nengo mar ngima odwok piny bati. Lydia, an koro kami chope mikete no anoko en malo ahinya kendo yanga dieri ma ng'at ma jafwambo winjo bed ni nyiso telo kaachiel kod jopiny bende mar no ni ngima obedo kare, ratiro bende oriti e yo maber. Nyakora mogi yieno mondo wakaw yweyo maro mokwongo gi thuolo ni, to ka waduogo por wan gi mathoth weche manyien mag oyimore, omiyo kamoro amora ma intie med mana kete ka mondo ibed gi ng'eyo kuom gik matimore alwora mar piny mangima mana kokalo Ramogi TV. Nyakora Ramogi Juang, chiemo en gino makelo kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to tedo ni kit chiemo mamit. Ma koro ni chapat ma kiyeche kamae nyororo zaidi. Kata kamano wi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nya chweko. Ng'ata en chef e piny ka. Kata muro pien chweko. Mane momiyo chenro matedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek kod an Joyce Oduor. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ujuki, one kodi, kike baji goi, bang masira. Yudo okumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono, e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. D*487*4#, mondo mi yud bima boda. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our Supercharged Multibet bonus on shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo Nyakora Ramogi Juang ma eno yimore wadhi mbele gimi weche manyien. Akoro to wang'ado lokacha, wang'ado tong' mar piny Kenya wadhi nyake piny Jerman. Wang'iye mago ma jatend piny Kenya William Ruto koro sani temo timo e limbe mare e piny mar Jerman. Jatend piny Kenya William Ruto olombo joket mwandu mawuok e piny mar Jerman mondo mi odew piny Kenya e kinde ma ging'iyo pinje ma ginyalo kete mwandu. Kolose bwa ma Berlin e kinde manoromo kod jakom wego helni matindo e piny Jerman Marcus Jaga, Ruto jiwo joket mwandu go mondo mi oget ahinya welni matinde piny Kenya moko ni biro miyo gi yuto mabup kendo konyo johala ma Kenya sumo lony ma itiyo ge piny Jerman. Jatend piny oyango ni piny Jerman biro siro chenro ma oluwore kod singo mag piny owacho mar Kenya Kwanza mar bero chumi kowuok piny. E kinde romo go Nyakora Ramogi Juang riwruok mochung' ne tudruok mag ohala okone gi geto jiwo weche mag pur kod lony manyasani e kind chenro mamoko e pachoka.
review. Kodoge pacho ka jolup jotend migepe nodonje apise magi okinyi makawuono mondo gichak tich ayanga. Jolup jotend migepego nyocha ne oyudo dok chien bang' doho golo chik matamo gidonjo e apisi mar chako tich nyaka ne winj bura mane omaki kod riwruok mar okinde pacho ka LSK. Jotelo duto 50 mane jatend piny Kenya William Ruto walo ne leo mar jolup jotend migepe koting'o mane en gavana ma Nairobi Evans Kidero, mane en seneta ma Kisumu Fred Outa kod mane en jaod bura mar Arieda Nicholas Gumbo nochamo ma tich ang'wen mar juma mokalo. Ekoromo gin mor ne miche kod miche mag jodak ma Budalangi kaunti ma Busia bang' nyithindgi manoweyo skul nikech midhiero mar oula manokel kod koth mang'eny yudo sir mar basari. Thoth jopuonjrego osebedo ka odak e hema mopogore opogore bang' koth mapek darogi e miechgi. Familia maromo 18,240 e kar chung' od bura ma Budalangi nodar e miechgi kaluwore kod koth mane obedo e kind higa mar 2019 kod higa mar 2022 ka nyithindo ma wuok e familia 282 norem dhi mbele gi sombgi kuom higni 3 mokalo. Jakom margi Geoffrey Wanjala wacho ni thoth skundego nopong' gi pi. Wach mano mono somo dhi mbele skunde kanyaka sechegi chenro dhi mbele mano mar gero negi ute mag dak. Ya Karo, namshukuru sana. Mungu aweze kumjalia apate mapato mazuri ili aweze kuwasaidia watu wenye wanataka msaada. Nitashukuru tu kwa sababu vile mama amenifanyia, amenitendea kitu. Hata ilifanya majamii zangu, makazi ni wote walinikimbia. Ninamshukuru mama kwa yale ambayo amenitendea siku hii ya leo, kwa sababu mtoto wangu kama Alex Yakela ambaye anasoma alikuwa amefukuzwa, lakini nimepata cheki ya shilingi 5,000 nampelekea shule. Kwa moyo ambao mama amekuwa nao ukaleta hizi checks, watoto wengi wenye wamepata leo wataenda shuleni. Lakini kuna wengi ambao bado wako na shida hii. Ni ombi letu ya kwamba kupitia kwa ofisi yako mkishikana na mbunge na governor na hata rais asikie hii ya kwamba to handle Budalangi kama special case katika masuala ya masomo. Tunahitaji kabisa apart from kulipa school fees au ambao wameadhiriwa na mafuriko tupate permanent solution, tuwajengee. Kuna plan ya housing katika government. Hizi ndio places ambazo zipewe kipaumbele. Nitajikaza mimi mwenyewe ili tuanzie huku Budalangi kujengewa hizo manyumba. Koth mamedo chue medo midhiero ne jodak mokalo 70 alwora ma Bisil le kaunti ma Kajiado. Maen bang'oro mane omonjogi kuom ndalo mathoth mokalo. Ruoth magweng'no Nakroruma kwa jodak mondo mi kik muom kata ng'ado aore ma koro osepong', kowacho ni mae nyalo mana kelo midhiero ne gin giwuon. Ruoth nomedo kwayo ahinya jonyuol to kod nyithindo ma dhi e skul mondo mi obed kicha ne oula mamol e ndalogi mag koth. Mbuzi hata zimebebwa, yule alikuwa na kuku, kwangu hakuna kuku hata moja. Kila mtu hakuna mtu ako na kuku. Ng'ombe zimeenda, mbuzi zimeenda. Sasa tunang'ang'ana kutoa maji ndani ya nyumba. Sababu imefikia mpaka vitanda. Na tujui sasa mwelekeo wa hii maji. Saa hii nimeona watu familia zaidi ya 70 wameathirika na hii janga la maji. Kuna wale wamehama wako kwa manyumba zao. Hata kuna shule nyingine ika hapa, hata jana learners wa shule inaitwa Pefa Elmi walikuwa ndani na bahati mzuri imenyesha mchana. Kama ingenyesha usiku tungepata madhara zaidi. Kwa hivyo nahimiza wananchi, ndio hii ni msimu wa mvua, wajaribu watoke. Na tena nahimiza wazazi wale wanatoka, watoto wao wanatoka mbali wanakuja shuleni. Kwa hiyo wawe na wawe waangalifu sana kwa wanafunzi wao. Ekoromo gi koth chwe kendo ji geno ni pi dhi bedo mang'eny. Kata kamano nengo mar pi kidek medore pacho ka bang' duol marango weche mag pi e Thurka Water Resources Management Authority Warma kalo chik mar medo nengo mar pi.
Mabiro kata bang riwruoge machwalo pi kuonde dak mopogore opogore dhi e doho mar pingo okang' ma kamano. Bende riwruogego oywago bech teko mar stima ma giwacho ni oidho e kinde ma midhiero mar nok mar pi bende pod okwako thoth gwenge ma pacho ka bang' yewni madongo kod kuonde mag yudo pi tuo kaluwore kod oro manosebedo ka okwako piny Kenya. Jochung' mag riwruogego maya e kaunti ma Kiambu kwayo kony mar sola ma giwacho ni tiyogo ma ok gigeno teko stima ma beche medore thur kaka bende koro gidwaro ni migawo mar pi odonjre wachno mondo mi owinj ywakgi. Up to 20 shillings. The minimum is 20 shillings that you can release the current bidding system because we have no other option. But if the county can come in and give us the solar, then we can remain with the current charges. Tumejaribu kuwasiliana na waziri wa maji, tumejaribu kuwasiliana na mkuu wa Water Resources Authority, lakini hawakuweza kusema ama kurudisha ama kutujibu tukiomba tuwasiliane na tuongee, sababu hata hiyo public participation kama katiba haikufanyika. Walienda wakakaa pahali na wakakuja na hizi sheria. Serikali tusikirie, tunataka serikali kuja tuongee na wao. Hiyo mawazo wameweka wafuguse. Hatutaki kusema tutalipa, lakini lazima tuongee na wao. Koromoga jonge na thuolo bende wakawo yo matin kendo nyadi chiele chendo ni maro imore ni waroke kata nego e kodo mbaka wadwa fwalo mana matin pachi musebedo kugolo neno ka wakili Ani Nyoremo wacho kanyo ni entiere Ruai Nairobi kata kamano ok omor gi kaka obila otiyo kod jofwamb weche kabino wacho ni mana achiel kuom yorego bende thiro ratiro mar jofwamb weche mathurka. Aneno Maka Kumu Junior kantiere Kasgunga Mbita wacho kana Kenya ochomo kamarach mokalo ka jotelo ya miketho mwandu gi machalo kama ng'anyo en gima ntiere chike mapacho ka onge ng'ama siko e telo mana Museveni kende. Lydia gimiwacho no bende japuonj luongo ni mano mwalimu Jared Nyakie wacho ni ang'o milaro gi jofwamb weche kinde ma gidhi timo tijgi mar nyiso jopiny gima timore nikech bende ginyalo konyo bila e ng'eyo kuma gik moko timore mondo gimed jiwe arita makare. To ka oponi jofwamb weyo ni koro gik moko timore mudho kare gik moko malich de timre e piny Kenya ka. Diki Makoero wacho ni Kenya ni ochomo kanye ka adieri jotelo moyier nyalo chung e wang' jowi mar piny mawacho ni gidhi monjo moko kuom mwandu mag jotelo wetegi magitim adier openjo ni kare piny Kenya ochomo kanye. Batibeno ka Pastor George ka mano mar Jesus Fellowship Church Rodi Kopanyo wacho ni nitiere kodwa chendo keto mana wang'e mago mag ng'anyo ka bende geno nitiere ni piny brodok kama kare. Collins Wood Nyara Kingli to wacho kanyo ni Kimani Machungwa ichungwa mane nyinge to luonge ni Machungwa to penjo kanyo ni en to en ng'awa to tiyo e longa makoro siro nyaka ketho mwandu mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Wacho kanyo ni ponono ni guok giweyo samoro nitiere wuon guok manyaka many kuma nitiere bati. Jawer moro nowacho ni kopone yudo opuke wi yien to nitiere ng'amo odire kono puko kinyalo idho yien kende. Chef Korira Rapsang wacho kanyo ni en bende nitiere Nyata Bondo Nyata wach ni litne kabisa. Vincent Kajomo kantiere Gemrai wacho kanyo ni ento sani osemana ya ng'anyo kendo wacho ni nyako dogi monyako neni nengo mag chiemo dok piny. Ayudo ote moya Migori Bati moya kuom mwalimu Jael gi mwalimu Bernard giwacho kanyo ni Migori kite mana ginyono kage kalaura sani na winjo ni koro uso kaunti no mondo me jodhi ge ng'anyo mbao na winjo ni jo Migori uso mana kite mag kidni mag rudho tielo koro samoro inyalo ng'isi ni kawo ma idhi rudho go tiende kichopo dala koro in inyalo yiero mondo iwite kata iting'e koro sami wite kata sami koro kiwite samoro iwite machiegni kama ng'ato nitie koro ng'ato nyalo paro ni ng'anyo luore bende wite na aya Mary Weah wacho kanyo ni en wach malich ahinya ka jonjore ketho mwandu Uhuru Kenyatta kendo ok ber kata matin ka polis bende monjo jo media. Tom Obondi wacho Ramogi TV Ler Mbita mokalo. George Henry wacho ni Kenya Kwanza kod Azimio obed piny mondo giket kwe e piny Kenya kwe duong' moloyo dwaro mag Raila Odinga gi Ruto mano pacha. Mteule Jelo wacho ni serikal ong'eyo ni gitimo richo kata richo ne korgi gima gitimo duto ma ginyalo mondo githir godo ng'anyo kata manyo ratiro mar oganda madhi nyime. Kata kamano Nyasaye ma ja ng'ad bura makare
neno gi kama bor. Kasto Pastor Komborwa bende wacho ni anene makare kademka Kenya weche tek dwaro mana lamo tuere ta wacho kamano. Erokamano Nyaushanga Owino Marugunja wacho ni owadwa koro jo Azimio emani kama ber kod ng'anyo. Jogi chalo joma konyo akomo mana jo kwelo ei jo ng'anyo. Kwa dhie yuyo kanyo George Bati aneno ka Oguda ka Yesu mano jafwambo kendo jawiro. Wacho kanyo ni aneno ka polis bende Karebayo Kidi. Wacho ni polis moro naneno ko bakiri kanyo mochechi go ni yakaluo. Wayo matende kwa wajo. Waduogo kod weche mag tuke e pau tuke kete mana Karamogi TV chenro eno imore. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machini ya Koromogi wadonje weche mag tuke. Tim adhula mar Harambee Stars ne obagora kom margi mokwongo e piny mar Iran odhiambo manyoro kagi kore mar tugo tuko osiep kod Iran otieno ma uono e alap ma Azadi Tehran. Mabiro bedo tugo mokwongo e thuolo ma dweche 15 mar Harambee Stars ka ibiro telonegi kanyo gi Captain Michael Olunga. Mabende biro bedo tukgi mokwongo Nyakoromogi ma oluongi godo kod duol mochung'ne kod tuke piny mangima FIFA bang' ne owito oko weche makuma nomigi dwe mar 11 higa mokalo. Move. Come on, dash, you option, eh? Breaking off. Check up. Check up. Kamachelo Nyakoromogi juang dweche 16 tok bedo kocha mar Tottenham, Antonio Conte nothegore kod tim adhula mar Tottenham. Conte othegore kod Tottenham bang' bedo kod twak mapek tok tugo e kindgi kod Southampton manowuok